Ramogi TV otino majabera rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag imore biro ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV. Wan gi weche ma osetimore chakre ne piny ru nyaka gi tinende ni. Nyakora Ramogi magi gin weche monjo bet ni bedo piny ichiko iti keto wangi mar ng'eyo to gin ang'o gini mosetimore. Piny wacho nang'o. Weche madito mosetimore piny ni manyalo loko pacho ganda kata mamiyi bedo kod ng'eyo e gigo matimore e piny mani machiegni kodi kaachiel kod gwenge mamoko bende. Nyakora Ramogi kik idhi mabor, wan gi weche mathoth ahinya ka odiechieng' ma kawuono bende kaka en odiechieng' mar 30 dwe mar 9 2025 ng'e gwenge wabiro bedo bende achiel kachiel kaka kawuono ne wang'iyo gwenge ma iluongo ni Chula. Nyakora Ramogi machiegni mokwongo to wayudo thum weche. Mondo giwuok kodo gigogo nases moting'o mana firimbi e lwetgi. Nases 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre. Nases 20 ma Siaya ohinyore bang' jomaundu moko monjogi e kinde mane ging'anyo ka gidwa ni sirikand Siaya owinj ywakgi. Koplo mwenyewe akanipigia simu akaniambia tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia na hujui utaambia familia nini. Familia moro isebani adwaro ratiro ne wuodgi manyocha otho e tesendo bila makomo Mwamo. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years under one roof. Ringre Dalmas Otieno timne alam e boma ma Nairobi motelo ne ik mare ka familia mare oyudo thuolo mar timo nende. Machiegni Nyakora Ramogi jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Bed thuolo maturi koda namba en 360 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Kama chako tuang'iyo motenore kod weche ma wuok e dho jatend piny. Jatend piny William Ruto odok ne jatend piny machon Uhuru Kenyatta ewi chenro mar thieth mar Linda Mama. Ruto moloso Kajiado lero ni chenro mar Linda Mama ne ber ka en ema opayo yo ne chenro mar Linda Jamii kod mano mar UHC masani omedo bero kendo koro kelo ber e chenro mag thieth e pacho ka. Simfros Okinda chako na weche manyien mago imore kiripodno. Jatend piny William Ruto, jatend migawo mar thieth Aden Duale kin jotelo mamoko noyore nyasi mar yawo ayanga ka tiegruok mar Uma University Complex mantiere kaunti ma Kajiado. Jatend piny notiyo kod thuolono e dok ne jatende machon mane en jatend piny Uhuru Kenyatta e weche manowacho ewi chenro mag thieth e pacho ka e romo mar jokanyo mag duond bura mar Jubilee e giko dira mokalo. We should be a bit magnanimous to him. He did time, led our country, and the Linda Mama program was a great program. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program, and because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program. Ruto opuoyo chenro mar thieth mar mine mapek mar Linda Mama e bwo sirikal machon mowacho ni nopayo yo maler ne chenro mag thieth e bwo kuma masani mar thieth mar SHA. It is an improvement from what it was in terms of the scope, from just delivery of mothers, which was the primary target of Linda Mama. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting Mama. It is targeting Jamii. Mama plus the children plus the household. Jatend piny olero ni kata bed ni Linda Mama ne en chenro maber, sirikal mare oseyaro chenro no gimomiyo sani obup maber kendo konyo jotuo mathoth. We must accept that we learned the lessons from Linda Mama. That's why we designed a better Linda Jamii program. And we didn't stop at Linda Jamii. We have progressed it into universal health coverage, where we are now looking after the whole Kenyan community. And that is why the figures Aden Duale was saying
of 7 million beneficiaries to now 26.5 million beneficiaries has become a reality because we are progressing from there. Wach mosir ko jatend migao mar thieth Aden Duale malero ni omenda masani miyo modhi konyore oheo mar Linda Mama mabor. Linda Mama reimbursement rates under the defunct NHIF was as low as 2,500. Sometimes 5,500 per delivery in dispensary and health centers. The quality, the care, nobody bothered. There was a persistent high maternal mortality rate in our country. And by the way, it continued to occur despite the high number of mothers giving birth in hospitals. Motel nema jatend piny machon Uhuru Kenyatta ero majo kanyo mag duond bura mar Jubilee noketo to e chenro mag sirikand Kenya Kwanza kodwaro mondo jotelo we siasa mag pogo ganda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kawasudo nyako Ramogi ni maheo nurses 20 e kaunti ma Siaya yudo hinyruok ka moko kuomgi dhi nyime yudo thieth e od thieth ma Siaya County Referral bang' kweth moro monjogi. Kaka Steve Biko lero, monjono otimore kinde ma nurses go ne ong'anyo komara apisi mar tend Siaya ka gidwaro ni mondo chop dwachgi. E odiechieng' mar 13, nurses ma Siaya nodhi nyime gi chenro mar ng'anyo kendo bolo tijegi piny ka giluoro boma ma Siaya kod limo moko kuom apise mag kauntino. Gikone to wuoth nokelogi e laro mar rangach madonjo apis mar gavana ma Siaya mane giyudo kolor. Bang' rem donjo e apisino, nurses go noramo mar bago ng'anyo mamuol oko kae. Mana kadiemo wang' nono, kweth moro nochopo komanre kod ludhe e lwetgi kendo chako rodho jochiw thieth go. Kata doko nobila ne nitiere machiegni kindeno, kwethni nodhi nyime gi rodho nurses go, gino manochuno bila mar diro risasi e kor yamo kendo keyo nurses go kamoyo 20 kuomgi to noyudo hinyruok. To kawuono ne wawuotho offices ma wagoyo ni onego bed ni address issues wa. To kata kamano ka wachopo ka gavana ma Siaya to ayudo kolor gate no kwadonji. Osebedo ka plan karaguns kaka gidwa atakwa. To daka matin to polisi bende ochopo. Polisi chako shoot in the air to guns maimi yorungu ka gavana owuok ochako goyo nurses. Miyo guns gi ludhe mondo giwuok kodo gigogo nurses moting'o mana firimbi e lwetgi, oting'o mana vuvuzela e lwetgi, to dhiro mana ratiche mondo yudi. Okwamor. E twak margi gi jofwamb weche bang' limo jowetegi manochwal e od thieth ma Siaya County Referral Hospital, nurses go okwedo tim makochno ka giramo ni buok makamano ok nyal thiro chenrogi mar sundo tend kaunti ma Siaya mondo winj ywakgi. Nurses 20 mohinyre, an achiel kuom joma hinyre. Simbe wa okwang, an achiel kuom joma simbegi okwang. Okwamor kendo wan very disappointed. Wadwa ni gichul pesa ming'ade mshahara, third party deductions, magin ging'ado tok chul pesa ni akia kuma gitere ni chuli mana net salary modongcha. Kawa wuok nwa manyo ratichwa ama tiyoro nwa guns. Wadagi CBA return to work formula ma 2017 SRC circular acute shortage of nurses magigik madwa ni mondo bed address. Karo rekod monyo makamano, nurses yosengo mar ndiko dhogi e tesendo bila ma Siaya mar neno ni obilo ka okang' mowinjore ne jonjore go. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kapodwane motende kod weche mag thieth ne riwruok ma kelo kanyakla riwruoge mag jochiw thieth e pacho ka omiyo piny owacho ndalo 7 mondo manyo mar reso sekta mar thieth e kaunti ma Kiambu nono to gidiriwore kod laktechego e ng'anyo. Laktechego osebedo ka ng'anyo kuom ndalo 126 kanyoro bende mahao jochiw thieth manitie tiegruok ma idendo gi dho ngere ni interns bende ni ogol e tich e kaunti onogo. Judith Omondi oluwo sigana ni kendo maelero. Gikone riwruoge mag jochiw thieth duto 7 owuok oko mar reso midhiero ma okwako sekta mar thieth e counties ma opogore pacho ka. Kawuono giriwore mar chung kanyakla kod lakteche kaunti ma Kiambu ma osebedo e ng'anyo kuom ndalo 126. Twak mar riwruoge gi biro mana ndalo achiel
bango jochiw thieth ma jopuonjre kata interns ma hao 700 e kaunti no. Wasebedo gi ng'anyo mar dakteche kanyo kuom dweche 4. Dweche gi mine osehinyore, kuom dweche gi ji ok nyal yudo thieth nimar kaunti ong'anyo molo kaka dakteche. Koro nyoro interns madhi 600 gi 90 nogol ka itero kuonde moko, to wacho ni kaunti ni kapo ni ok onyal timo tije, onego kawe obed e puo sirkal maduong' nimar sirkal maduong' konyo ka joma nie ministry tiyo maber. To en ni county governor wich teko ma en go miyo joge tho, ji inyore. Jochiw thieth gi makoro miyo piny owacho ndalo 7 mondo miyo los weche kaunti no koni gidhi wuok oko e counties duto, kendo ng'anyo nyaka chop gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi lori e yien ma oidho. Bende gichiwo paro mondo duok telo mar kaunti no ne sirikal mamalo. He has even gone ahead to stop all union deductions and continues to threaten the workers that they must come out of the unions if they want to continue working for Kiambu County. Kuna tatizo kubwa katika gatuzi, na kila siku tukikutana hapa kutaja hivyo wanatuona kama maadui. Ndio maana unasikia governor wale ambao wameamua kukiuka sheria kama huyu wa Matiangi, wherever it is. Ndalo 7 gi bende ochiw siem ne counties duto 47 e wi jochiw thieth ahinya to mag universal health coverage mane owinjo miyo rake yo maongirore. Kata kamano tend counties ne orido ni nyaka migi pesa mondi. County governments 47 pod go dhogi go siasa gi wach mar mandiko ne jogi barua, to pesa tero oseketi. Pesa nitie. En siasa magidwa go siasa nikech ne gidwaro pesa ni mondo gidhi gindik godo wedegi. To mane mwatamore ni pesa ni eri nyaka uga kaendi kose mi UHC ka UHC otase mar P&P. Budget ma hikomenda ni ne ogolo maromo shillings bilion 6.2 mar ndiko jochiw thieth mag UHC e yo maongirore. Kata kamano, tend counties gi ne okoni omenda gi okrom, kendo bang' romo kod jatend migawo mar thieth dwe achiel ma okalo, ne giwinjore mondo migi chul jochiw thieth go kaluwore gi dwaro mar SRC. Kata kamano miyo gi obok mar tich e yo maongirore biro rito. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi kowuok e motenre kod weche mag thieth, kod wadonje mamoko motenre gi weche mag arita kaachiel kod mago matimore mar ni arito bedo makare. Mana matin ni seche 72 bang' Ramogi TV timo sigana mapenjo kama nonro ewi ringreji 42 manoyudo Kware Nairobi ochope ka chich maduong' Collins Jumaisi Kalusha mane oluchore ma oleny kowuok e tesendo bila magigiri poko ng'en dache nyaka sani. Okwach kich koro nyiedhore kendo singo mich mar $1 million ne ng'ata ma biro miyogi muya mar kama achijno diponi nitiere. Ka giwuoyo nyakora Ramogi achijno ne oluchore kowuok e tesendo bila magigiri kama ne ogeng'ne dwe mar 8 higa mokalo ndalo manok bang' tude kod nek mar ji manoyud ringregi e Kware ma Nairobi. Obila koro nyiso ng'ata manyalo bedo kod maling'ling ewi Jumaisi mondo migi muya manyalo miyo make kendo. Kata obedo ni gisingo mar goyo achijno gono kendo lodhe oko kama diponi oponde, penjo en kaka chich ma itudo kod tora makamano ne oleny kowuok e tesendo bila kod kabende anyuola manowito jogi biro yudo ratiro. Familia moro e gwenge mag Hispania e sub-county ma Kuria East dwaro ratiro ni wuodgi ma jahigni 41 manyocha ne otho e tesendo bila ma Komu Moamu chieng' tich abich. Kaka Juma lero, obila to wacho ni jagono nyocha nodere. E kar dak mar Nairobi Ndogbo ma Isebani sub-county ma Kuria West, familia mar Rawera Moyangi kaka Halan Kamau mane owito ngimne e tesendo bilano mar Komu Moamu pod nitie kod lit e chunygi ka gintiere kod penj mathoth malo duoko e wi tho mar wuodgini mane omaki tich ang'wen ma juma okalo. Mimi nilichukua hatua nikaenda na wakamtoa ndani wakamleta. Nilipomuuliza alisema amemuomba shangazi yake msamaha, kwa hivyo aliomba shangazi ya msamehe. Aliporudishwa ndani koplo alimuuliza shangazi yake unatakaje? Yeye akasema anataka alipwe hela. Nikamwambia hapo na hapo sina pesa. Kwa hivyo koplo akaniambia anamhamisha kutoka pale post amlete station Isibania
abukiwe na Friday apelekwe mahakamani. Ya pili yake ambayo ni Ijumaa kitu saa 5 wakanipigia. Nikawauliza, "Mumefika Kehancha?" Kwa sababu ilikuwa abukiwe aende mahakamani. Wakaniambia, "Sisi bado tuko hapa Kumumwamu." Nikawauliza, "Kwa nini akae Kumumwamu masaa hayo na iruhusiwi?" Wakaniambia, "Utajua baadaye." Kata beni wacho ni obila to ranubudgi ne odere sel. Familia ne wach ni wuodgi ni mane omaki kod keth mar tong'o yiend achiel kuom familia margi ne onegi kod obila. Mindawer ni Mary Wamboi wacho ni kane pok wuode ni owito ngimane, achiel kuom obila mawuok e stesend obila ma Kumumwamu ne ogoyo ne simo kakone mondo koro oro omenda maromo 15,000 ponono to dhi yuaga ng'e. Koplo mwenyewe akanipigia simu, akaniambia, "Tunaomba utuletee shilingi 15,000 sasa hivi, na usipoleta kesho utalia na hujui utaambia familia nini." Kama dakika 30 zilizopita nikasikia Koplo ananitafuta, akaja mpaka dukani kwangu, akanichukua na gari ya polisi, kanipeleka kituo cha Isibania, akarudi akanitoa kanipeleka kwa DCI. Hapo ndipo waliniambia mtoto wangu amejitia kitanzi. Wamboi wani kinde mane ogone simo kod obila moro. Obila mabende ne omanya kar ohala mar boma Isebania ne owinjo ka wuode goyo koko nikech sand mane oyudo kowuok kuom obila ka ochich ni mama nokelo tho mare. Saa 11 Koplo akanipigia simu. Mimi nilisikia sauti tu akimwambia, "Ongea na mama yako." Nikasikia kiniambia kwa uchungu, "Mama, naomba uniokoe." Familia ne wacho ni obila ok ni omiyogi kata thuolo mondo gine ringre wuodgi ni e sel kama ne wach ni owite ngimane. Ka giwacho ni obila ne okawo ringre kendo ringo godo nyaka kar kano ringre ma hospital maduong' ma Migori. Hawakuruhusu nione mtoto wangu amejitia kitanzi wapi, wala mwanafamilia, wala jirani, wala rafiki. Hakuna mtu aliyeshuhudia. Paka leo tunatatanishwa. Ningeomba serikali inipe haki kwa ajili ya mtoto wangu. Familia ne ywak ni wuodgi ni ne onegi kendo koro gidwaro mondo koro tim nonro kendo yangi dieri ka otende kod tho mare kendo ka okang' ni jok mitudo kod tho mare. Huyu mtoto ameuliwa kifo kama cha Albert ambaye ni wa Kindube, aliuawa ndani ya sel. Huyu mtoto kama sio kupigwa, huyu mtoto ni dawa amedungwa. Naomba haki kwa serikali itende haki. Ni mtu alikuwa ni rafiki yetu, tulikuwa tunampenda na alikuwa na mambo ya wizi wala hakuwa na mambo mengi kama huu. Tumeshangaa sana kusikia kama ametoka akawa naishi kule, na tunashangaa kuona kama leo tunaambia eti hayupo duniani. Jatend obila Sabkod Makuri ya West Ruben Bet ne yango rawerani ne owito ngimane stesend obila. Kar kamano wane tho mare ne obiro kaluwore kod derruok. Bet bende komachielo koro kwedo weche maliekore ne kan rawerani ne pok owito ngimane. Achiel kuom obila ne okwayo familia mar omenda maromo 15,000 mondo koro owe thuolo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Agora mogi kapod wane motende kod weche mag arita kachiel kod doe ni do tuono OCS machon ma Nairobi Central Samson Talam gech jema moko rambun e wi nek mar rawera Albert Ojwang. Do wacho ni we achije go thuolo nyalo rocho chenro mag neno. E do achielo nogo ma Kibra ne olimbura mar nek manotimore e ward mar hospital ma Kenyatta kaka jafombo marwa Elizabeth Ajode miwa mathoth. En ng'eto ma oketo ohinga ne OCS machon matesendo obila ma Nairobi Central Samson Kiprotich Talam kod achije wetene bang' tamogi rambun e wi buch nek mar rawera Albert Ojwang mane onegi e tesendo obila no ma Nairobi Central. E nyim jang'ad bura Justice Diana Kaveza, okinde mag achijego oywak ne doho mondo miwegi thuolo gi rambun, ka achiel kuom wach magin go en ni Talam kod Lange ne osechung e tich ma ok ginyal rocho neno. Justice Kaveza kata kamano ong'ado ni achijego pod biro bedo e od ang'ech nyaka joneno manie burano chiw nendgi. Doho nyiso luoro ni achijego nyalo rocho neno mantie. Such reasons include the likelihood of absconding, interference with witnesses, danger to victims or the public, endangerment of national security or the public interest in pretrial detention. 1. Seriousness of the charge. The prosecution argued that the charge of murder carrying the death penalty upon conviction creates a strong incentive for the accused persons to abscond if released.
Kaveza okwedo dwaro mar okindego ka owacho ni kata obedo ni osechung gi e tich, pod gin kod mbii manyalo rocho joneno mamoko kuom gin obila. Bende omedo paro ne jobura pek mabuch Albert Ojwang nigodo. In the present case, the unrest that followed the death of the deceased cannot be dismissed as a passing incident. The widespread protests, the destruction of property, including the burning of Mawego police station, and the climate of fear generated are indicative of the heightened sensitivity surrounding the matter. Burano bende ne obedo gi mutni bang' jago moro pore kagoyo koko kendo wacho ni owinjore maki jalupo gai mar obila Eliud Lagat kendo kete kaka achich maduong'. Arrest Eliud Lagat. Arrest the main suspect in this case. Without the main suspect being arrested, Kenyans will not get justice in this case. We will not forget. We will not forgive. Kokono ne obwogo jang'ad bura kendo ne ogolo chik mondo maki jagono kendo tere tesendo bila makibira gi ketho mar rocho chenro mag doho. Same person, take him to Kibera police station. I'll be the complainant here. Interference creating a disturbance. Take him to the police station. E doho nogo bende owinjo bura machielo mar nek mane otimore osiptal maduong' ma Kenyatta. Nek ma itudogo jago manyinge Kennedy Kalombo Tole mane owinjore omi thuolo mar yie kata dagi ketho mare. Burano ne okogoyo okang' maduong' bang' okinde mag Kalombo Tole tamore yie gi report mar lakteche manyiso ni achijno wiye tamam. Giwacho ni Kalombo Tole pache ok ler kendo nyaka tim nonro manyien. We expect or expected that the accused should be observed severally over a long period through lengthy sessions, and lengthy notes should be detailed and furnished to this court and to the defense and the prosecution, showing how the conclusions are arrived at. My lady, this case is not like most others in the sense that the mental assessment report being carried out here is not merely perfunctory. It is not merely to check a box. Kaluore kod kwayono, doho wacho ni gibiro chiwo chik kadipo Kalombo Tole owinjore opim obwongo mare kendo. Burano ibiro lim tarik 22 dwe mar 10 higani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Ramogi podwane do. Kum thuolo machielo, do Masiaya ochako winjo buch nek mar jawala Jared Ongoro mane okwany ringne kojwang' e Bwaora Nzoia higni 2 mokalo. E nyim jang'ad bura David Kemei, Laktar Donald Watch mane otimo bero ne ringre no. Onyiso do ne report mar bero noyango ni Jared nowito ngimane kokalo kuom hinyruok mane oyudo e wiye kod fuondni mamoko mayom mag del. Gino ma ne nyalo bet ni nowuok kuom goch motegno ka itiyo kod gimoro ma obindi. Okwach kicho nyiso do ni malingling margi yango ni mosenindo Jared Ongoro kod achich maduong' mitudo gi nek mare Vincent Ochieng' Ongoro ne nitiere e alwora achiel e kinde mane nek makamano timore. Achich maduong' ma itudo kod nek makamano Vincent Ochieng' Ongoro kod nyawadgi Crispin Awambo ibiro chwale do tarik 3 mar dwe mar 11 higani. 11 days after the alleged death. Yes, 11 days after the alleged. About 9 days. About 9 days. Yes, as per the report. 14, but the death took place on 5th. 5th, yeah. So that was 9 days after the alleged death. And the body had been preserved in a private institution. That is 7 days. Or was it a public? No, it's a private. Same day classmate funeral parlor. So mama alijibu, the late Jared amesasumbua the accused person Vincent. Amesamsumbua sana. Niliposikia hivyo, sikufika jikoni. Niliwacha tu hizo vitu zangu hapo. Nikarudi kwa nyumba kuvaa nguo ili niende penye wamesema Nzoia huko. Niende nifike tuanze. Yakoromogi wakauyo mokwongo weche manyien mag oimore tinende ne odiechieng' mar 30 dwe mar 9 2025 odiechieng' mogik mar dwe mar 9 Nyakoromogi. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Pod wan gi mathoth ma owinjo bed ni chiko iti
kendo iluwo ibedo gi ng'eyo adier mar wach kuom gik mosetimore. Francis Rabelo mar Game Kathomo Apuoche wacho ni winjo habari makare gin kiminode Mama Humphrey. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Aneno news ka wang'e long'o Kadem wacho ni jaode Min Precious mano nyaro Yoma ma Tulu Kadem bende neno Ramogi TV. Otang' Obunga Pumbi gima nyalo wacho kuom SHA en ni propaganda ni iye, jotuo sandore adua to serikal to ramo ni SHA tiyo maber. Kare Kenya ochomo kanyo to jolony to ni kanya kwedo wachno motegno. Okay, mane kaka iwache kendo in bende in kanyo. Aneno news makara ahinya. Erokamano nya Gordon Abunda kawuok Nyakach Gemrai wacho ni aneno Ramogi TV maler kendo winji maler ahinya. Amor kod kaka weche dhi nyime. Erokamano nya Makamu Uda Sere Ugunja Nisana Radi Cool mosna mjumbe manyien ma Ugunja Moses Omondi mano kalore kod en wacho to an koro kaka ng'iye piny dhi maber. Nyota mar Wandayi Orieo mana bedo jalup jatend piny 2027 wacho ni mosna High Excellency Gladys Wanga mano overqualified nationally bedo jakom mar ODM. Wacho ni mane kaka en owuon oneno kaka nyenyo gi chia ma jotelo ni godo nitiere. Erokamano ahinya Morris Kisakwa wacho ni weche manyien mol mayom kendo mor ahinya. Okela Luoch ma Jakiranda ka Chieng' Ward 7 wacho ni amor gi weche manyien kendo chopono maber ka Chieng' Ward 7 mwisho wa dunia ka obila owe tugo gi jopiny gimany mabuse gi go achayo ka gitimo timbe manyalo miyo gibedo kodgi gi chich ahinya ka ng'ato rwakie jela. Jakosege wacho ni Kenya ka polisi osebedo katimo timbe mag tora kwani ngima dhano sani polis kwae pesa mondo eka mabus obed gi kwe ei sel kamokete. Mano penjo mar Oching' Jakosege mapenjo kamano. Japuonj Karo Nyaburi wacho ni aworo wach mar thieth mar SHA gino chendo jito tuore nurses bendo jony gi tich aworo kama Kenya ochope. Ochieng' Udalego Pap Nyadiel wacho ni bati gimotimore Siaya no ok en picha maber kata matin. Nende waneno gi wang'wa kigoyo nurses kod ludhe. Shame on them. Mano kalore kod Ochieng' Japap Nyadiel. Erokamano ahinya in bende kuom yiero Ramogi TV kendo miya pachi kotende kod weche ma wakelo ni otieno ma kawuono. Aneno ka indika Engineer Abura ma Udrongo bende ng'isa ni entiere Mikindani Mombasa. Midhiero e sekta mar thieth ng'eny ahinya. Ang'o matimore e thieth ang'o matimore e counties ma weche ng'anyo thothni? Mano wacho ma bende penjo mochiw kanyo kod Engineer Abura Udrongo kantiere Mikindani Mombasa ni kocha. Upenjo kamano duoko nyalo bedo ni ok wanyal yudo to pod wamedo kolo matuta ahinya weche manyien mabiro kaluwore kod gima samoro nyalo bet ni en chiero ma ogore sekta mar thieth gitinene. We wadhi e yweyo nyako Ramogi adugo kod mathoth kik idhi mabor ma en oimore. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok yweyo. Duol makedo ne ratich oganda e pacho ka KNCHR oyango ni bedo ni piny Kenya ok chiw thuolo ne apisas mag UNCHR ma bende en bad migawo mar riwruok mar pinje piny mangima UN timo limbe margi pacho ka mar rango okenge ma Kenya osegoyo weche mag kedo ne ratich oganda ok nyis ranyisi makare. Ma owachi kinde mane gichiwo ripot mar chal mar jogo makedo ne ratich oganda e pacho ka. Efinya Kidi nigi mathoth. En romo ma okelo kanyakla riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Romo ma bende nochiwo thuolo mar pedho yanga moko kuom midhiero ma jogo makedo ne ratich oganda kadhier. Midhiero go gin kaka bedo ni riwruoge makedo ne ratich oganda ok yud sir moromo kod arita makare. Thorwach e romono. Nenre mar piny Kenya chiwo thuolo ne apisas mag bad migawo mar riwruog pinje kata United Nations timo limbe margi pachoka mar rango kenge ma piny Kenya osegoyo e yor kedo ne ratich oganda. Kaluwore gi Samson Omondi ma bende e jalup director maduol makedo ne ratich oganda pachoka KNCHR, piny owacho nyalo bedo ni nigi luor ni limbe makamano nyalo kete lela kuonde magisekierie. En gima ok nyis picha maber nikech onyiso picha mar ni nitie gik ma piny Kenya pando emomiyo ok gidwa ni ng'ama wuok oko obi onenu ang'o matimre. Mokwongo nyalo bedo ni giluoro accountability, so ok gidwa ni mondo one chilo margi. Mar ariyo, aparo ni preparations, kech iwacho ni wendo kapok obiro limi to nyaka iywe ot. So aparo ni sirikal osebedo kapango ma yweyo ot. To maybe jomonego bed ni yweyo ot onge, so mano emomiyo wani situation no. Omondi omedo ni limbe mar apisas go mag United Nations kata Special Rapporteurs biro kelo ber mathoth ne piny Kenya kendo chiwo thuolo malalruok e wi kaka chal mar kedo ne ratich oganda e piny Kenya inyalo ber. Waneno ka Special Rapporteur biro to obro chiwo gimiluongo ni advice. No kama gimatimre kanigo unyalo timo kama, ma unyalo timo kama, ma unyalo timo kama. So okapar ni sirkal ma Kenya onego bed ni range kaka fault finding. Ok onego bed ni sirkal ma Kenya range kaka magi joma biro rango gik ma wasebedo kwatimo maricho. Onego bed ni sirkal ma Kenya range kaka magi joma biro konyowa tiyo tijwa. Lipod no mabende nonro mare notime kind higa 2020 kod higa 2022. Ofwenyo ni nitie ji 8 moko makedo ne ratich oganda mane onegi. Ei ji 8go, ng'at achiel nonegi e higa 2020, ji 4 e higa 2021 gi ji 3 e higa 2022. Kopogore gi mano, nitie jogo mabende nodinnegi ataro mar chik ka e higa 2020 nodinne ji 96, ji 36 e higa 2021 kod ji 12 e higa 2022. As there are too many state officers who are being cowed as a result of orders from above. The culture of fear is too rampant in many of the state agencies, whether they are investigators, our police officers, whether they are prosecutors, whether they're even judicial officers. The entire structure, unfortunately, has become paralyzed by essentially executive state capture. Dwaro maduong' mar KNCHR en mondo piny owacho oketie tim chike mag riwruog pinje kaka achiel kuom yore mag bero alwora mar tich ne jogo makedo ne ratich oganda. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Nakuramogi wadhi nyime. Nyasi mar lamo ne ringre jatend migawo machon kendo jaod bura machon marongo Dalmaso Tieno ne obagi e kanisa mar Don Bosco manitiere boma ma Nairobi. Dalmaso pok ka jatelo mane ni kod chia kendo mane oketo bero ngima oganda mbele ka bende ne en ng'at mane ochiwore kendo chanore kendo ne orito familia mare. Lydia Okeyo ne oyuoro e alama kama kendo ma en report marwa. Saa 3 okinyi
Ringre jatend migao machon na kendo ja od bura machon Marongo Honorable Dr. Dalmas Maurice Otieno Anyango ne ochope kanisa Jokopere Madon Bosco e boma Nairobi kamano bagi alam ne ringre. Familia mar Dalmas opare kaka wuoro manorito pare kendo riwijo ode kanyakla. Min ode Patricia Atieno Otieno paro manene kao nyiso kit dak mar kwe mane gidak go manomiyo ginyalo dak e ot achiel gi Nyeke kuom higni 14. I married Dalmas, a very handsome man. He gave me problem with women. That no woman could pass without turning her head, looking at him. But I played it cool because I'm a born-again Christian. I don't have jealousy. I lived with Dorothy. Where's Dorothy? I'm here, Mom. Stand up. I'm here. I've been living with this lady ever since you got married to my husband for 14 years under one roof. I gave them a room. Until when she had her twins, Ramogi and Raya, then she didn't move out. She's still living with me in my house. Now it's 14 years. Min ode Dorothy Otieno yango kaka Dalmas ne oromo kode ka en nyako matin majahigni 22 kendo loko ngimane ma kawuono en kod nyalo mar tawo chenro mag telo. When we had the coalition government, that is when Mzee saw me talking to, let his soul rest in peace, Kofi Annan. We used to have a lot of teas with Kofi Annan. He was my friend, and at that time, one day when they were having the talks, he came and told me, Idwa the Gingane Kanye. And that was the end of my story with the Ghanaians. He just saw a young, naive girl and turned me into a dynamite. Nyithinde bende opoyo wuongi kaka jalno manomiyo gi ranyisi makare ka wuode matin mogik oparo kinde mane wang' jowi mar Ramogi TV ne ogoyo mbaka gi wuon mare kanomanyo kom gavana ma kaunti ma Migori gino manomiye mijing'o mar bedo kaka wuon mare. I was upstairs, so I didn't know my father was being interviewed downstairs. So I went down for a cup of water. I found cameras surrounding him. I couldn't even reach the dispenser. It's when I realized that this man has locked in. It's serious. So I'm finding myself asking myself, who am I? Now, here I am, following my dad in business. I'm doing business classes, have my own crew, have an accountant, a full crew. I hope we can lay my father to rest in peace, and I hope my siblings and the rest of my family can find comfort and also be proud of the legacy of who our patriarch, my father, was. Jatelo opogore opoe kaka jatelo mano hero kwe kendo no ongirore kochung' motegno ewi gino mano yie kuome. He was not only tall in height, but he was tall intellectually. We worked very well together. He was very competitive, and he also told me that I was very competitive, and I think it was a lovely competition. Kata obedo ni duond bura mar KANU ne onge kod huma kaluo, Dalmas no chung' motegno e duond bura no. Dalono kata kane gine KANU, gine mane gimiyo kata Moi nong'e koro nikech we can even go to Kabarak gi Dalmas kane mo lead by then ne wadhi kaka jo Migori. Kendo kidhi Dalmas mu discuss tabu to Dalmas manyo fuko ne kata ng'omdo konyi kuny maler monge wach moro. Gimolan kuome eni kaka norwako joma ok owinjore go kisiasa gi joma owinjore kaka no navigate siasa mopogore opogore mofite in. Let his soul rest in peace.
en ng'ama ne kuchung' malo to siemo gima nosetimo. Ok nen mana siasa mar weche mang'eny. Nen siasa mar kwe, nen siasa mar dongruok, kendo kaka wapare to nitie gik ma wasiemo ka wan gi mor. Dalmas idhi ik tarik 2 tich ang'wen jumani. Ma en chakruok mar wuoth mogik mar Dr. Dalmas Morris Otieno Nyakwara Mgajuang Kawaya kae idhi ter ringre Kangeso Kamagambo e kaunti ma Migori kama idhi ketie ringre kar yweyo mogik. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwe mar chuny ne anyuola wede kod osiepe Uganda duto ma Rongo kod Migori gi jo Kenya duto mane otiyonegi kinde mar ngima mare kaka jatend migao kachiel kod loso kata keto lokruok moko kuom chike e kinde mane en jaod bura ma Rongo. Nyakwara Mogi mar Nyasaye med chiwo hocho makende ne anyuola mar Dalmas Otieno. Ka wasudo en ni apisas mag IEBC matayo chenro mag ndiko jogo ombulu manyien ojiwo jopiny ni kik gibed kod luoro gi okang' masani duolno biro godo mar tiyo kod tong' wang' oganda kaka achiel kuom yore mag kawo nonro. Apisas mag IEBC matayo ndikruok Kisumu ema ochiwo singo makamano ne oganda ka ne en odiechieng' mar 2 nyaka nyo yaw ayanga thuolo mar ndikruok mar jogo ombulu manyien. Moko kuom rowere ma osendikore kaka jogo ombulu bende ojiwo jowetegi mondo kaw thuolono mar ndikore kaka jogo ombulu mondo gibi gibed kod teko e timo lokruok ne telo ma pacho ka. Kura ani okatamra goyo lakini register mapok are register but abogo kura but ok gisani. IEBC to nego timatima tich maber mayangre lela gipand gik moko gitanga kila kitu. Sirikal bok loka gi kidi, sirikal kidi en kura. Koro kura no emwanya loko go sirikal. Kura kwayo yudhe te. Kura ikawo sechak chiw kura. Kawa ID bikaw kura. Mondo koro kikigo koko ka koro seyier jatelo. Wagiso jopiny kik gibed kod luoro nikech en yo mar timo go identification kadipo ni diwit kata lwetegi en mano kang' moro momedi ewi manche nitiere wanyalo timo identification mari kuom ng'iyo wang'i kata lwetegi. Koro mago gik manyalo timore, wanyalo wito lwetewa to koro chieng' go ombulu koro onge kaka inyalo tiyo gi lweti mondo watigo for identification. Koro warwako ji duto te mondo wuog oko mapok okaw kura mondo gibi gikaw kura. Duond bura mar ODM osiemo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ewi weche magikone Gachagua okomiyo luor ogai mar ODM Raila Odinga kagichiwo tiko ne joloche welo mag ODM manyicho tim Ugunja kod Kasipul. Jotelogo koni ODM dhi kawo kombe mathoth e yiero mabiro. Walter Nyambaga nigi ler. Gedol achiel duond bura mar ODM ne okwon kod jatend DCP Rigathi Gachagua kendo turo kod CK ewi wacho ni ogai mar ODM Raila Odinga opidho joge motelne kod kweth jagoro mar ODM Edwin Sifuna makwedo sirikal Adua Tenga kod mamoko motelne kod Junet Mohamed to kod jakom mar ODM Gladys Wanga makonchiel pako sirikal Karwadhpur. Wanaweza linganisha ODM na DCP? Chama ambayo hujui kichwa ni wapi, mkia ni wapi, hujui inatoka wapi, ofisi yake iko wapi, kiongozi yake ni nani. Juzi nilisikia Rigathi akipiga sisi. Ati ODM iko na kikundi mbili. Kikundi ya kina Joneta ambaye wanaongea mzuri na kikundi ya SG wanaongea mbaya. Bana sikia. Wewe una chamba. Una kikundi ya kikabila kama ya Gema. Kwanza tengeneza chamba. Ukitengeneza chama ndio utajua chama inaongozwa namna gani. Magiegi yango kagikone Rigathi biro neno wipi kalewni kaluore kod kaka ODM biro luandho kombe mapong gorogoro kuonde magichunge jogi. Can you form a party? Then we can discuss things as political parties. And we will teach you and tell you how political parties are run in Kenya. And how Raila Amolo Odinga has run party for the last 30 years. Unaongea juu ya baba ati wewe umetengeneza kikundi mbili. Wewe unajua siasa bana, wewe ni mtu kuna hasira. Tutaleta kiti ya Magarini through Harrison Kombe. Tutaleta kiti ya Kasipul na tutaleta kiti ya Ugunja kwa ubunge. Kwa MCS tuko na wengi. Tutaleta Purko, tutaleta Narok Town, tutaleta Kariobangi. Sindio? Na tutaleta hizo vitu zote kutoka juu mpaka chini.
ka gilose log tich mar ODM e kinde chiwo tiko ne joloch yiero madundo mar ODM manyo time kar chung od bura ma Ogunja to kod Kasipul ne Moses Omondi to kod Boyd Were wango puoyo ODM kuom yiero mong'ith mano thuolo kendo ma oyanga. Today we'll be issuing nomination certificates for members of the National Assembly for Kasipul, Ugunja, and the county assembly, the county assembly, Kariobangi North, Narok, Nyasiengo, Nyamaiya wards. Lakini wacha niseme candidate wetu ambao wamekuja kukabidhiwa cheti leo kwenda kupeperusha flag ya ODM kule mashinani, kwa sababu function ambayo inatungoja iko mashinani, kwa sababu hii vitu yote lazima on 27th of November we deliver on all these seats. So we are starting early and we have a reason to start early. Wanasema mapema ndio, mapema ndio. And you know, when you are asked about why you are celebrating, don't be shy. Because we have postponed this celebration so many times. We must multiply the enemies with zero to occupy our niches. Ikiwa ya MCA, ikiwa MP, mahali penye pengo iko, lazima our places ibaki ours. Tunataka kuhakikisha chairperson kwamba tulikuwa tunaongoja tupate mbichi na mbivu. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi e chenro mar ng'e gwenge wa kawuono wamenyo gweng' ma Chulaimbo mayudore Kisumu. Nyingni ne ochakore nade to sigana mane ma jogweng' nigodo ewi gweng' ma Chulaimbo. Watudore kod Millicent Adhiambo mondo koro keto ewi kokwa. Nyakwara Mogea Juang machiegni kendo tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Homa Bay. Ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Kisumu e gweng' mong'ere ni Chulaimbo mayudore e sub kaunti ma Kisumu West. Ka iwinjo kata iselimo kamiluongo ni Chulaimbo, ang'o mabiro e pachi? Ang'o miparo ni ne ochak gweng'ni ni Chulaimbo? Chulaimbo ni konyuola ayudo kiluonge ni Chulaimbo. To nawinjo ka jomoko ne wacho ni ne nitie joma nolaro rombo miluongo ni im momiyo nying ka nodong' ni Chulaimba. To wapenjogi nang'o miyo nochak ni Chulaimbo, to ginyisowa ni ka ne chula ne nena kama chalo nam ma aore mane ntiere. Koro emomiyo nochake ni chula nikech kama pige ng'enye, kama pi ng'enye, aparo ni luongo ni chula. Apara ni nen nodong' kaka chula moro ma ji ne onge, to ji oluongre achiel ochako gedo dak. Koro mano kipacha ne omiyo noluongo ni Chulaimbo. Ninyisowa chon kata gi jowa mabet dito ni Chulaimbo ni nobiro kaluwore gi jok moko bende mane obiro koni to ne giwuok chula to gi jowa bende makoni bende. Koro nidwaro nying ema koro nochopo kar winjruok margi ma giyiere ni ginyalo chako kaendi ni Chulaimbo nikech e iye kaendi ok en kama duong' asachi, ochalo chula. Koro jo kaendi gi jok mamoko manobirogo noyiere mondo mi ochak kaendi ni Chulaimbo. Bang' winjo paro mopogore aka jogweng' oselieko kotenore kod gima nomiyo chak gweng'ni ni Chulaimbo, adier kod kuku mar wach koro ni kanye ewi gweng'ni manomiyo chake ni Chulaimbo kowuok kuom jodongo mane nitie kanochakore. Kapok nobiro Chulaimbo niluonge ni Korambo. Korambo ema nochako tich ka, tij hotel mar miyo jokarateng' maka chai gi mandas. Koro odhi nyime kamano, koro kotho to weno wan nyithinde. Nyingno nobiro ni kane nitie aore ariyo, tie moro mwalo kacha nitie moro e bathe koni, emomiyo nochake ni Chulaimbo. En e diere aorego. Aora mamwalo kani iluongo ni Wadh Gwen, to maka iluongo ni Kut Kanyauche. Koro gweng'ni ne nie diergi, en e dier aorego. Koa malo kocha kodire nyaka mwalo ka. Koro ka nochak ni Chulaimbo. Bang' winjo nonro mar Chulaimbo kaka gweng' manochakore e dier aore ariyo,
Chulaimbo landore kod weche kata timbe mage. Chulaimbo kae landre gi tich matek, wan joma hard worker kendo waonge gi record marach ma wan joma wadich mana gi tijewa mag menyo. Lande kaka Chulaimbo kandi en kala teng, wayo tij puodho, wapuro maber, wakeyo be maber. According to the school ma wantiere godo kaendi machiegni. Biro mana kalure gi school ma wantiere godo kaendi. Mano chak ni Chulaimbo mantiere I Chulaimbo wa kaendi. Wapuro ka pur mathiring'inyi. Wan gi puothe ka mwapuro wapidho oduma oganda, alot bende wapidho ka. Koro mane malando nyingwa kani Chulaimbo tichire maber. To gin dongruoge mage ma jodak ma Chulaimbo kwano nyaka ne gweng'ni ne chakre. Wasebedo gi dongruoge mang'eny. Number 1 Chulaimbo waka chon sitima ne nitie no donjo mana sitima no kala sikundwa ni ne lielega mana gi taya. Sani waneno stima donjo I gwenge, nderni be sani wan godo ma wa access kamoro yo mapiyo. Kaparo ka kanare ongo mangi Chulaimbo kaendi gikang'ie gi sani okodongre mana kaka entiere na en okene kuma dongore. Yor gedo onge, osuptal to wantiego, skul be wantiego moromo. Lakini koro yore be matero kuonde go mane sida. Une kata sani keda wuok ende skul moni mpaka romo malo koni kata dowa malo koni. Iyo kende kata kudhi gi gari ni okunya chopo. Iyo rach seriously. Ng'enyne kata dukni mane ntiere kaendi gi ne gin mag low. To gi sani wanyalo neno ka gi improved ma gisani gin permanent. Osiptande bende wanyalo yudo moro nochoponwa ka mogernwa kaendi iluongo ni Masaba. Kata yore waneno ka sani kalure gi telo ma wantiere godo manodonjo achien. Waneno kosetimonwa bet ber, okelonwa yore, oyawnwa yore mang'eny. Osiptal ne onge chon, osiptal obiro kae 1960s. Mose ogere osiptal makani. Skul ne wan gi Chulaimbo primary school, or primary school, koro and secondary school. My school ma nyaka nene, school matiriri, ngek matiriri. Si manual yelgi teini. No wanyalo yelgi techo tacho kobo ta chumni no ne harikan lam, no yelgi Optimus, stima to biro machiegni. Yore to ne wan gi yore mana mwaluo mag tielo. Koro mae yo maduong' ke jan be chon no thin kabisa. Koro sirikal obiro mo yawe mo bet yo maduong'. Maseno nyaka Kisumu town. Nyakwara mogi katu bedo ni jodak ma Chulaimbo ni kod dongruok magi kwano 1, 2, 3. Rem kod kwayo mage ma pod gin go magi gombo ni kokele alworani. To gweng'ni ma Chulaimbo biro dongore ma metni chal kod gwenge mamoko. Gima wanyalo kwayo, wan gi ndara maduong' mowuok ma connectwa gi Maseno. Ndara no nego noe wabinyo no nego ben nego e lam. To sekawo muda sana kapoko bedo lam ndara no okober. Onego lose yo makare mondo wa access Maseno to Luanda yo makare. Secondly, weche mag pi pok wayudo yore mag pi maber ahinya nikech kuonde moko nitie ma pi osekunyie, kuonde moko pi pok okunyie. Koro gima wakwayo ni ka sirikal nyalo yie to ketnwa ndachwa ni obed highway. Kasto kobedo highway taparo ni ka koro biro bedo town nikech ji biro yawo ohelni mopogore mang'eny kata supermarket bo bet ka. Aparo ni kata mana gine biro bet ka eri kata mana wholesales biro bet ka nikech waonge wholesale wamanyo mana gik moko Luanda, Kisumo to bor. Chiro be waonge godo. Kinya miwa chiro mano be nyalo konyowa moloyo. Investors wadwa ni obiye kata kaendi ogere gik moko manya kelo ohala. Kata oketo supermarket madongo, kata oketo dugu kata bank no, kaka an sector mar boda kokele kama machiegni no, odhi yuanwa welo to tich dhi yudore wayudo gimoro e ot. Chulaimbo waka wan gi insecurity nek ng'enye. Koromo gimoro ka sa achiel nyaka winje ni olawo ng'ato mine wa bende mauso kaendi gionge kwe. Ma kwa nyalo yudo security maber to Chulaimbo nyalo bedo modongore moingo kama intiere gi sani. Koro mojarino be ka gimiyowa to wakano jowa machiegni nikech sani watiyo gi Masaba hospital ema konyowa. Chiro bende waonge go. Wadwaro ni sirikal koyie to miwa chiro ka nikech chiro no osewuok
ne jotelo noketho. Nyakwaramogi managi kanyo emwachopo gode gi komachielo makawuono e chendo ni maringe gwengewa. Amor nikech sani ka ilimo kati winjo ni kamoro iluogo ni Chulaimbo. Ting'eyo nono ne gimomiyo gweng'ni ne ochak ni Chulaimbo. Omiyo med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae majuma manyien aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa, nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Mano kaka sigana mar Chulaimbo en Nyakwaramogi. Ler kora geno ni ing'eyo wasudo wayudo ni sirikand kaunti ma Siaya ochako twako duol maloso apeyini kera mar gero apeyini alwora mar kaunti ma Siaya. Jachung' mar tije gwenge ma Bondo Vincent Kanyang'onda wacho ni gavana ma Siaya James Orengo osebedo e twako director mar kera motelo ne Siaya kod Kisumu Midusa Kenneth Ochieng mondo omi pek nderni ma ochuno e gwenge makono. Kanyang'onda olero ni thoth apeyini manitiere Bondo sub-county osetem losi. Apeyini go ting'o mawuok Bondo kadhi Nango, Liunda manyaka sani idhi nyime kod gundho ka irito mondo sirikal mamalo omed omenda ma ibiro gerego e yo malong'o. Now, director mar Kera, Engineer Kenneth Adinda Ochieng, osebedo gi negotiation gi governor mondo o upgrade some of the yore manie e Siaya County to maga mawacho to ma specifically ma Bondo. Koro yore ma kaka uneno kawuono wasaringe yore mang'eny gi nyo yaw mamoko ni Migwena kocha kendo koro sani to wanie Bondo Liunda Road ma ung'eyo wachne no osebedo wach mabor ahinya. Mining gi maketho ndara. Koro jo mining koko seketho ndara gidwa repair. Sani nye wan gi problem ma engineer Adinda emanyo volunteer moloso ndara nyaka Kupolo. Lose maber but maram ka koth ochwe to rumo kendo wadok adoka shida. Koro wakwayo sirikal mamalo national kod mar county giriwre kanyakla mondo gilosnwa ndara obed maber mondo wan kaka jo pikipiki wayude kaka wanyalo tiyo maber. Ndara rach ma kidhi Bondo dichiel gi customer kiduogo kinyal dok kendo to mano mana siling. Wadhi yueyo madundo Nyakwaramogi ka neno ka director Chieng'o Mwa ng'isa ni bati awuoro ahinya kaka weche timore. Wacho ni en gima lit ka jochiw thieth rodho to joma nyalo dwaro dhi osiptal mondo konygi ema rodhogi. Wach malich gimotimore Siaya akwede ondamo mamalo. Mano Chieng'o Mwa ema wacho kamano. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Wilberforce Otieno mano Wood North Kanyamkago ng'isa ni awinji kendo neni makare chuny boma ma Nairobi ka tsunami. Adhi e nyasi mar former minister Dalmas Otieno. Nasomo weche adek. Mokwongo en ma ok anyal advocate nikech ok ang'eyo kaka jomoko dhi kawe. Wacho ni wateruru nyithinde school. We should learn to impact the lives mag joma moko positively. Kwa jo Migori mondo ko waziri ma ok okelo koko tarik 2 dwe mar 10. Let waziri rest in peace. Erokamano ahinya Jalo Genga Otieno bende ng'isa no nena yo makare entiere mag gwenge mag Kwer kendo ng'isa ni oneno weche manyien yo maber e kinde ma oywago min gi ma bende ko tarik 2 tich 2 dwe manyien mar 10 mano tich 2 manyien kendo okone mos ahinya ka ang'ise ni mos ahinya ko oneno Ramogi TV e kinde ma oywago min gi gwenge mag Kwer kocha. Erokamano Nyakwaramogi in bende kuom kete Ramogi TV. Linda Mama ne okonyo mine ahinya. Ok ne ber ka igole. Jalang'o Otieno ema wacho kamano. Erokamano Isaya Makoranja Jaruwe in bende in koda ka Kenya Tech wadhi kanye Benta ema penjo kamano. Nyakwaramogi yiena mondo mi akaw yueyo gi kanyo kaduogo podan gi weche mamoko moting'o weche mag tuke bang'e to wabiro tieko weche manyien ma kawuono. Mana bang' ka wasetieko modong' mag tuke ma bende owinjo bed ni ng'eyo to koro ikruok mage ma piny Kenya ni godo kaachiel kod tuke moluoro pinje mamoko bende. Kik idhi mabor.
Citizen Duka and Quickmart bring you massive savings this week. Get 5 liters of cooking oil at 1,189 shillings, 5 kilos of basmati rice at 1,349 shillings, and 2 kilos of all-purpose flour at 159 shillings. And that is not all. There are more offers waiting for you. Simply dial *487*5#. Select your product, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Machini, wadonjo weche mag tuke. Tim mar Kenya mar jok ma mine manigi ng'ol mar winjo mong'ere kaka Kenya Deaflympics kata Deaflympics team ikore ne tuke madhi timore dwe manyien mar basketball e boma ma Tokyo e piny Japan. Kapten mar team no wacho ni gin gi ikruok makare ni tukego. Tukego chakore tarik 15 nyaka 26 dwe mar 11 higa ni e piny Japan. Kenya dhi e tukego mag mine kuom thuolo mar 3 moluore. We've been in the camp, so the aim is to travel to Japan. But so far, in the previous Deaflympics, we've been in other championships like the ones in Brazil and even Greece. We've been training so hard, and our main aim so far is to get a medal. So far, so good. The training has been good. We've had several trainings since the selections on 26th and 27th of August, which happened on this ground. And we have players from various counties. And we are now doing the non-residential camp as we wait for the official residential camp. There are supposed to be 20 of them. Some of them are from different counties, some far. They were not able to attend today, and today I have only 14 ladies. But the squad will be cut down to 12 players who will travel to represent Kenya in Japan. Hawi maber ne nyi Kenya go kagi kore ne biro dhi tuke mag Deaflympics e boma ma Tokyo e piny Japan. Kawasure ni riwruok mar tuke hockey e pachoka, Kenya Hockey Union olando nying jotugo mag yiero madhi chung'ne Kenya e tuke mag laro osimbo mar Afrika mabiro timore Ismailia e piny mar Misri dwe mar 10 kachakore tarik 11 nyaka 18 ka oloso nyasi mane obagi alap ma City Park Stadium. Nahashon Rendiek ma en jatend riwruok mar Kenya Hockey Union wacho ni kalo bedo ni gisekale midhiero mag omenda, timno mar Kenya obedo kod thuolo mar timo ikruok e yo makare. The management is here.
The safeguarder is here. Usimmalize. Unajua saa nyingine unaweza sema iza vile ground inasema. Sasa basi mukituruhusu sisi tunaweza kimbia. This team has sacrificed. They have sacrificed with the minimum financial support that we have from the union. They have sacrificed where we were supposed to have taken care and we have not taken care because the government has not responded to us. And they've understood. Our work is cut out. Nakoro mukikoa soda ni team mar Kenya mar World Mountain and Trail Running Championship. Uduge pachoka kawuono toka kanologi nus final mar laro okombe mar piny mangima. Kenya yudo silver kokalo kuom Richard Omaya eka Patrick Kipngeno omiyo Kenya bronze. Telo mar timno singo mar biro timo maber e tuke mabiro kaluwore ni Kenya okosebedo gi lony mamalo e tukego ka gipuoyo jotugo kuom chopo nyaka e rang'iny mar nus final. Na timu ilifanya vizuri. Nchi ambazo iliwakilisha katika hiyo mbio ilikuwa nchi 70 na tunafurahi Kenya yetu tulishindia medali 14 kwa kiwango tofauti tofauti. Kwa sasa tukiangalia wanariadha wangu wote wako hapa, kuna wengine wameenda series kule ngambo hasa wenye walijishindia medali. We are very happy our team were able to win some races there. In the championship there were 4 categories. And our men and women were taking part in 3 categories. So in the uphill, we had good in men category. We were position 2 and 3. And also on 14, the last day, we had very successful day. I was position 4 and I was quite happy with the race and everything went well as I expected. Everything was okay. I would like also to thank the team for fighting and for bringing gold, both the men and the female, and also being the overall winner in the World Championship. It's a great achievement. Erokamano kuom yiero Ramogi TV chakruok nyaka giko mag weche manyien mago imore tinende ni mane makelo e giko mar weche manyien mago imore. Bernard Anyuomi wuoda wendo winja makara ahinya. Erokamano nyagin gi Devina Anyuomi. Erokamano Lydia kawuok yo mar agengni. Nena maber gin kod jaode George Omolo kod wargi Nyo Gwena gi waigi Amolo Tenga. Wacho kamano. Brighton Yongo kawuok Rosenga wacho na woro nek ma nego Professor Tom Odhiambo mawuok Kakrigu Village. Jogo matimo kamano mondo mak mapiyo paro ni en ote mare. Alois Abura kawuoko Ombei Masara School wacho ni puonj gi pak ne Juramogi kendo amoso joga te pin namba mare Sara Wuor osiepe ne duto te jo boda boda mondo omed kete tabu. Kawuok Baro Lengo bende nitiere kodwa kao mora ahinya gi weche manyien kaka wapielo mos kendo biro kao pocha ahinya weche manyien mag oimore tinende ni makamu ng'isa ni bati an podo kanindi kapok weche manyien orumo kendo puonj gi pak ne Moses Omondi kuom miye certificate achiel kachiel mar ODM kakoro ofuadho bendera mar ODM e laro kom ma Ogonja. Wacho ni Omondi the second kaluwore kode kendo wacho ni Anoka Wandai bende nyota mare nyilni ne kom mar ariyo mar piny Kenya mangima. Kaso wacho ni Gladys Nyawang'aya mano gavana ma Homa Bay wacho ni mit ndi kendo en jakom mar ODM worldwide. Mano kalure gi makamu. Erokamano nyakum kete Ramogi TV. Joram Oyogao wuoda hero intire makara ahinya ne kuyo mar mama Agneta Kinyi obiero. Pole sana in bende noka jikuya ahinya kaluwore kod masira ma osirogi kinde ma omedo kwa Nyasaye mondo familia duto te
familia mar Genga Otieno kaachiel kod oganda jokodenga duto te mondo oyud hocho makende gi thuolo ni nyakora Ramogi. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV, kendo mano bende makelo e giko mar weche manyien mago imore. Jaloko mara obedo Elizabeth Otieno, nyar goto Simbo Nyaogunja. Nyinga en George Bati. Oriti Masami.